a lot of rebranding without knowing. Aken rebranding gi dholuo nango. Chiwo nying manyien mondo ngato her gimoro. To in actual sense, onk gi focus on service delivery. Mane diera makende. Kingio gaps mag SHIF or the other one was social, it's all under social health authority. Kingio gaps manie gino are more than the benefits. Nikech onge kaka ichiwo iwacho ni wabiro bet gi a new government agency calling itself Social Health Authority. To mae kaka wadhi tiyo, and you abandon in totality an existing structure mane dhi konyi to enhance the service delivery. Kaponi ni dwa enhance service delivery. Ting'iyo niya, ka NHIF ok ti maber. Ere gaps manie NHIF mwanyalo fill mondo ti maber. Okiwacho niya, anadhi abandon NHIF mondo achaka bigi gimanyien miluongo ni SHIF under SHA. Ni koro there shall be this and that. Yegik mi wacho nani there shall be women manual to kid nyuol normally. Mabe wange ni nyalo nyuol normally. To nitie gimiluongo ni postpartum. Matiere ni mama ni kose nyuol kata normally. Nitiere wich bar moro manyalo biro ne kata tuo moro manyalo biro ne. Koro ang'o matimre at that point kok nyal keli hospital for even 4 days to be assessed ni are you okay now mondi timango mondi wuogi. Ni nyuol through cesarean imi isiji 2-3 days. Where on earth does that happen? Asi wuondi ni ya. Ni wan kaka koro wabiro ge Social Health Authority ni. Tijwa en tija adek. Wadhi make sure ni koro wan make sure ni donjo hospital ti wuok makata gimi chulo timne nadi. Onge. Gi wuondo ujo piny. Jo Kenya kwanza riambo. Ang'o miyo gi riambo? Nikech achiel gini manye gi operate NHIF. Kane gi operate NHIF. Ang'o mamono gi neno ni NHIF ni shida mare NHIF maduong' enang'o. Achiel kuom shida mare NHIF en ya government ok remit pesa ne osiptende. To koro gishani to bende gidhi make sure ni pesa ni ochopo no osiptende gi mondo ka ng'ato donjo gi kad cha to timang'o ithiedha makati chuli timo top up lakini service timi nade te yudo. Ang'o momiyo ginyiswa ni rach NHIF ne en achiel ni jomane ni kanyo ok ne ti maber. Ginyisowa ni ji duto mane dhi tie NHIF. Jogo duto dhi apply job. Really, where on earth does that happen? Ni jogo te wadhi gologi kendo gidhi apply job gi duto manyien. To ka gin joma fuwo to that extent, ang'o mitiyo kodgi for 3 months to enroll a program which you don't believe in. Ka program enrollment ema dhi timre gi joma kia kaki enroll, to will it really succeed? At the inception, it has already failed. Omiyo gik ma Kenya kwanza nyisowa ni koro wadhi bet gini in gi SHA document ki donjo gi USSD code aso koro in isebedo enrolled into the program. Koro inyalo donjo hospital mora tithiedhi. Jothurwa anyiso ga diera kendo waboduogo ka kendo wabo analyze. Ni kanyo ginyal chulo NHIF. Ka ginyal chulo governors. Ka ginyal chulo JSS. Ka ginyal chulo nurses. To pesa magiketo mane en, I think it is 78 billion in total. Gidhi golo kanye. Nikech giwacho nwa, just a second. Giwacho nwa ni ngato ka ngato dhi contribute for this SHIF thing. To contribution mari ni, bende nitie mana kaka inyalo tiyo kode. Then ang'o mamono gi then, wacho ni Rachael in ja NHIF. Watigi data maricha, the card mwa change nyinge. Mondi dhi mbele. Omiyo akwayo jothurwa ni mokwongo gimoro amora mabiro gi Kenya kwanza bede piny mondi some. Kaw thuolo mari kaka dhano nikech gigi to affect yo ko affect mana ng'ama itere bunge kende. Mondo wang'e ni ya policies mwa pasgi bende jowa bende understand gi. Kik wawachacha ni SHA biro koro wan wadonje gi maber sirikal dhi miyo wajwal kaka wadwaro. No nyisu kata ni diapers biro nyaka kawuono pok waneno diapers. Instead diapers go idhi med mana pesgi. No nyiswa maber ni dhi mi nyithindwa dhi chiemo nono kawuono cha joma keta location ema no kweruni kata matis mwamiyo uno bende wadhi mau. Omiyo jothurwa wakwayo uni go uru simo ne MPs magu mondo kwergi ni ko gikalo ko gikwedo finance bill in totality to ubo neno